Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi, wang'iyogo dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani mondo wayud kama yo nolalnwa, nyikwawa kod tieng' mabiro oyud wang'ayo maber mondo piny Ramogi Ajwang' kik rochre. Ageno ni uriyo maber kamoro amora muntie nyakwa Ramogi. Kawuono thuon wach ma pod wagogo kom piny i piny mar Muri Alego i dala nyakwar Tawo wadwa wuoyo e wach mar lowo. Kaka nyocha wawuoyo e wi Tawo Kogot, ne wayudo ni Tawo nogore ni wach mar mako lowo. To wayudo ka nyikwa Ramogi Ajwang' masani okawo lowo gir tugo. Koro wadwa ng'iyo ni to kara lowo mane Tawo gore ni kamako piny ni, nogore nikech ang'o? Mondo ogandawa masani maneno ga nena lowo ong'e lowo kuku mar lowo gimomiyo jaduong' Tawo ne gore kod ogendni mamoko ka Lwanda Magere gi ogandawa mamoko wang'ego wach lowo maler. Nyakwar Ramogi kapok wachako twak kaka pile, e batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot ma kawuono wan e dalane. Nyakwar Tau Kogot Musa ne nyikwa Ramogi rwakgi ei dalau ka giwinjo ga ni nyakwar Tau koro wan ka Tau. Erokamano wuod Nyakabilo. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untiere midhiambo ni, ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Kolok Okola nyaruoth Nyalego Nyadi kod Roslyn Opany ka en Kitale mago megena ma nyika ruoth. An Okego Chieng' Ochunge Gochieng' Onjula to kod Ochola Kakeya Kochung'. An ng'at moseyuto ma nyaka keth nyinge ni mano to jakuoga. Okwalo kumotiga. Erokamano nyakwar Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka be an kod jaduong' ma wendo ma be dwa konyowa e twak e weche mege lowo. Jaduong' Musa ni nyikwa Ramogi Ajwang' inyisgi ni nyingi en ng'a to in okew jomage. Amosou joka Ramogi. An iluonga ni John Gwado Tingi. An wuod Nyaugenya, wuod Nyawiny. Mano e kaka dawach kende. Erokamano wuod Nyaugenya. To samoro nyikwa Ramogi nyalo dwaro ni ok ipakri ma gibe giwinje ni to chon ne ji pakre ga. Iluonga pakra. Eh, pakri nyikwa Ramogi. Oh, an iluonga ni Gwado Ng'enge. Mojware marach ni nyiri maricho ne ok donje kama. Pat koro wuod mamiya koe baba baba. Eh. To kiny to otuch ka eri to dhako goni to kendo live no chal nade? Bo tuomo miya. Oh, mano e pako maduogo na matin kende. Erokamano Okew Ugenya. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka kendo antie kod jaduong'. Jaduong' ni kane wawuoyo chon, kane wan uh, Kogelo, nowuoyo to samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma koro sani ok nyal paro. Koro jaduong' Musa ni nyikwa Ramogi Ajwang' inyisgi nyingi to kod kaniyi. Amosu ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Oh, karawo kuom nyinga, nyinga iluongo ni Okuku Wasuda. An jakogelo Nyang'oma. To kuma ne mama owuokie, an okew gi ka nyikwaya. An okew gore kuno ndeng'. Ma ji mang'eny ne winjoga. Mane jabilo chon kod Elija Ochieng'. Mago e kaneya. Erokamano Okeg Jabilo. Bilo norumo kose pod entie? Ah. Tinde chwan ma din gi dhi tieki. Eh. To kotieke ruok, nyaka dong'ie jomoko be pod teme matin tin. Erokamano wuod Kogelo. To samo nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni to eh, to wuod Obama ni to ok obo pakre wawinje. Oh, an to chon ka nene pod yaka pon nene aluonga ni Okok Mang'ongo ka chi Okola. Bende nawacho ni an pala ma migli mowiti buo gwe moting'o ng'olo gwen botieko. Ji ojogo dong' akinyi ka iwitona kod gamb ot. Erokam Bende nawacho ni an yo kok ng'ong'a ma nyom bwede ng'ong' e wang'i. To mani buro mon go juok nyosuda mawinjoga. Erokamano Okege. Nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel wadwa ng'iyo wadwa chako twak i wach mar lowo. Wach mar lowo chando ji kendo weche thoth mang'eny. Ma ema wadwa ni wawuoye. Nyakwar Tau Kogot in ema wachako kodi nikech kwaru achiel, kwaru en achiel kuom thuond luo manogore ni weche mege lowo. Adwa ni ilerie nyikwa Ramogi Ajwang' ni lowo ni en gima nade lowo. Erokamano wuod Nyakabilo. Nyikwa Ramogi Ajwang', gimiluongo ni lowo enie kama itime timbe duto mag dhano kaka Ruoth Nyasaye nochweyo dhano. Ruoth Nyasaye kane osechweyo piny mochweyo gik moko duto kaeto ne nochweyo dhano manonyiso dhano ni mondo dhano owuog odhi onyuolre e piny. To Ruoth Nyasaye nochako owacho kendo ni gimoro amora madwaro in dhano aseketoni e piny machweyono. Kuom mano mwandu duto manie pinygo gintiere kanyo to joma roteke ema nochamgi. Tau Kogot ne en achiel kuom joma roteke nene osekawo gik piny koro ineno ka nyikwaye chamo to kod dhoudi mamoko. Nikech king'iyo kata ute masani oger gi milion apar apar, mago iyudo ka nie dho ndara ang'iya ka nyaka Siaya. Mago gin lowo manene Tau Kogot omako. Koro ji gere ute madongo dongo mag pesa mang'eny matiende ni mago mwandu. Kuom mano lowo enie kama igole mwandu duto. Obed dhano inyuole mana e lowo ka. Ka en gik michamo ma ng'ato chamo yieng', gik migero miluongo ni mwandu ma ji laro to ji negre ni, itimo gi e wi lowo ka. Kuom mano lowo en gima lich ahinya. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kitugo kod lowo samoro iuso lowo ni mondo icham go mandas kata iuso ni idhi inyuom go dhako kata inyiew go apiko iwinjo gima lowo en. Okew Ugenya. Antie. Ramogi gi oganda kwerewa machon nowacho ni lowo jajuok en ngero. Mae tiende ang'o? Lowo jajuok en ngero. Nikech en kik itug kod lowo. Kuop lowo no nyalo iki to nyalo timi nade. Mano e tiende mane Ramogi owacho. Erokamano Okew Ugenya. Jaduong' Okok wach mar lowo jajuok ni wawinje to ok wang'e ni to oido nade. Lere nyikwa Ramogi ni lowo jajuok ni tiende ang'o? Lowo gima ang'eyo kuome lowo kitugo godo lowo nyalo kethi. Chutho, wan joma ni kinde kindeni wafuwo. Ng'ati nyalo nwang'o ni odhi nyiewo lowo kata kod nyathi matin mong'eyo ni nyathicha lowo chande ok mare. Ok onego inyiew lowo kod ng'ano ma nyathi. Lowo inyalo nyiewo sani to kiny wuon lowo no machielo wuok Nairobi to biro wachoni ni lowo minyiewo ni ok en mari. Lowo kidhi nyiewo, nyiew lowo kichokri kod jokanyuola mar ng'ama dwa uso lowo no. Bi nyaka giyieni ni lowo to mare to ouse e yo machalo kama kama. Kik inyiew lowo kod nyathi matin gi siling' kata mana miche moko kanyo. Nyathini kiny ka piny ru nyathini dhi ka kong'o kod pesano dhi tugo godo. Giko mare lowoni inyalo mayi go sa asaya pesigo dhi nono. Mano en gima ang'eyo kuom lowo. Wan joma nyiewo lowo chutho wan ema warecho kabisa kabisa. Lowo kidhi nyiewo nyaka inyiew lowo kiyawo wang'i. Jaduong' Okok awinjo kikelo wach mar uso lowo, uso lowo ni wach tek ka. To lowo wang' sirikal gin ruodhi. Adwa ni inyisie ruodhi ma ka ng'ato obiro ni uso lowo to ok odwa nono wach lowo no en obo ng'i mana gima doyudie. Jok ruodhi matimre kamae be rochruok moro chiemo nyalo bet kuomgi. Piny okethre ka in ruoth mariek, lowo ok onego ichung' ni dhi bedo masaidi kama iuse lowo. Nitie jodongo miluongo ni jodong land. Jogi ema ong'eyo kaka lowo ni chal. Bende lowo en gima kidwaro nyiewo tinyiewe bidhi ichul pesa ang'o? Ikot. To ruodhi masani gi gikethore. Ruoth nyalo wacho ni ee Miya miya lowo. Ang'eye, mano en ruoth ma jakuo kaka ng'at ma nyiewo lowo. Lowo ok onego ng'ama ruoth donjie. Erokamano jaduong' Okok wuon Wasuda. Okew Ugenya. Antie. Waneni piny luo te te te. Ka joma uso lowo gi, pesa go ok konygi ga to kendo giduogo girochre. Kendo duogo yudo ka ng'ama nouso lowo no koro ka lowo pesa no orumo koro rachie moloyo kane pok ouso lowo. Ang'o makelo ma? O lowo kane chon lowo kaka wuon dala hama e en ye wuon dala to lowo ne en ga e lwet mon. Mano puoth nyang'ane, macha puoth nyang'ane. To puoth nyang'ane ni omako yawuote duto, to macha be omako yawuote duto. Ma ng'ato ok ne donj e lop wadgi. To gima timre sani en kech mar kijande. Ma gikadho nyathi matin nyalo luongo nodonjo e od cha to oseringo dhi kar sirkal to lowo olok nyinge. To ouso to jowetene kia. Jowetene be koro ok odwa ni mondo ong'e ni ma lop ng'ama nade. Mano mokwongo. Mar ariyo che, jolandgi joma nopogo lowoni nopogo ma ka lowo ber to lowo onego ka an mara an e dalana to lowo pod ni nyinga ok amimiya chieng' ni gipogre ka onge. To tinde sani ji uso lowo kata ka wuon lowo pod nitie to min lowo be nitie. Koro jogi gihingo gi power. Ma eri kech ema okelo gini kendo kod jo sirikal mobiro ma koro osedonjo kuom ruodhi to gisedhi Siaya kucha to lowo iuso gi Siaya. Kibiro dala kata nyathi ok wach ni adwa uso lowo, ipo mana lopi ni osedhi. Mano emomiyo gima ti oketho pinyni ahinya. Lowo ne ok en gama liyo ka nanga. Kendo lowo ka de jaduong' opogo to jaduong' ko lowo momino e mari mipuro. To ng'ato wuo maduong' omi mare, wuo matin omi mare, to puro apura to ni nyinge. To tinde in jaduong' in ka to lowo ka nyathino osedhi e loka nyinge chon ikia. Magi gik ma koro ketho piny. Erokamano jaduong'. Kwata Okogot, kendo niwinjo ka jodongo ariyo gi wacho. Chal nitie kama inyalo chwalo kanyo. E wuod Nyakabila winjo gimulo kuonde ma owinjre kod kaka chike lowo onego obed. E lowo ne en gima kane jok ma chuo mathuondi nosemako lowo. E joma chuo mane mako lowo. Kane gisemako lowo kwerewa noweyo lowo. Koro seche mane ji ochako dak maonge wasigu, joma mon ema ne puro lowo. Mondo ibed gi lowo maduong' ka anyuolani nosegore momako lowo, to ne lopi bedo mana maduong' kijadoho. Nikech e mondi koro dhako moro puro korie kocha moro orie kocha tidhi gere koma chielo igolo mon ariyo iweyo ariyo e dalani tidhi igero moko kamoro. Mano ne en wang'yo mane imako kodo lowo. Koro deyego eko gin ema nene ging'eyo kiew mag lope manene gipuroga. Ma kata sama iyalo lowo ma jodongo yalo lowo ka nitie ng'ama laro kodgi to ne nyaka luong deye mamoko mapod nitie mane ema puroga puothego. To owacho ni an kanadonjo e dalawa ka to nyang'ane otiende nyar Ojwang' ema ne puroga ka to giki ober ma kamani. Ka mane wamadhe kode nyuka ka warii puodho nyaka saa apar odhiambo. Koro kosewacho mokwano kaka nene gipuro to gi kaka ne kiepgi nene obet. Mago ema ne golo ranyisi madiera mar lowo kaka kiew ka kiew obet. Nikech joma chuo ing'eyo ni thothgi ne dhi gana kwath to gidhi dwar to gidhi lupo ok ne ging'eng' e puodho. Koro ng'ama ong'e kiew en ng'at mapuro ga pile cha. Nikech mon ema ne pong'o kata dere e dala riembo kech ka gipuro matek. Mano e gima onego bed ni sirikal mantiere sani giduok weche mag yalo lowo e anyuola mondo omi jok ma mine madhiga e puodho emonyis ni puodho ni en ga mar ng'ane nikech chuo ok purga. Erokamano nyakwar tawo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama nyakwar tawo kelo. Jaduong' Okok wuod Kogelo. Piny dich to samoro mako ng'ato. To Ramogi Ajwang' nogo ngero ni giri maywe i luya. En ang'o mowinjore ng'ato otim kadwa uso lop anyuola mondo ologo yore? An kanyo to adagi. Lowo kochakre chon, adwa tiyo kod tich manene kwerewa nene tiyo chon. Kwerewa jogo mineno kata an mani en Jakogelo to jamuru moro obiro dak kani e, kata janyanjuok moro obiro dak ka. Jogi nitie kaka ne gigamore. Ng'ato nyalo biro kani to onwang'o ni okoso lowo loka cha. Lowo miye nono owachone ni ah, bed abeda ka. To ok iusne. Uso lowo nyaka nene chon. An achwe ma kanene, ok apar ka kata kwerewa ne yie gima gima ne niwacho ni uso lowo ni. Nene bed ni kweru ouso lowo, in to do in to digolo lowo koro lowo kure. Eh? Nigede kata midhi uso ni. To bende kurango maber, ng'ano mosouso lowoni, uso nene be koduogo ka en ng'at ma Malong'o. malong'o adier. Aparo kata nyocha ni Siaya ka nieri ka taon chakre ka. Joma nouso lowo, lopegi, sani ineno ka ng'ato huyo kotenga, onge kaka bed. Lowo ok onego waus. Nyathi manyalo kawre ni uso lowo, en nyathi maonge tich, en nyathi mosolal. Gino ok onego watim e kitwa wan luo. Mano an adagi. Jaduong' Wasud, kama ikelono, lope mang'eny piny luo koriwo Siaya ko kama wantie ni, gin lope moko miyudo kogo gi block. Kaeto nondikie nying jomoko. To iwacho ni kit Ramogi Ajwang' lowo ne kius. Lowo ne igere agera ng'ato ma wach uso ni en gima obiro nyasani. Nitie jowa moko ma kosedhi kata ka land kucha boyudo ka lowo nitie nyinge. To koro daro ng'at manoger kanyo no niwuog ka. In nyingi onge lowo. E kit Ramogi Ajwang', ng'at madaro ng'at ma kwargi kata wuon gi nogeri lowo. Nikech koro oyudo ka namba lowo ondikie na nying wuon kata kwargi. King'iye e kit luo, inyalo wacho nigi ang'o? Mano en ng'at ma wiye ok oti. Bende ka nene ochakre kama nene wang'ado kata lowo, eh? Ng'ado lowo ni obiro machiegni, eh? To nene chik nowacho ni kama ng'ato osebede higni 10 kata higni 15 kaduogo chien, onge kama notere. Ma kata kapo nono no idag ni idwa riembe, eh? To dalani ok inyal muko. Chik ok oyie mano. Seche ni no ka kwaru moro mane omiyego, wuoru mane omiyego, onge kama diriembe bitere. Mano en gima nie chik kaka ang'eye Ma an. nyikwa Ramogi Ajwang' ma samoro in i dalani tipomna ka ng'ato osebiro bojwaye gong'enge ni lowono ne kwargi ng'i ang'e kuma iwuokie idhi lowo kunu gitimo richo. Mano en richo. Asoneni kuon mang'eny. Lakini ok en chik. To an kod ratiro ni ng'ato ok nyal jwayo dalani kod sing'enge kama nisedakie higni 10 kata 15. Mano sirkal odagi. Erokamano. Kwata inyalo chwalo ka. Achwalo ka asiro wuon Wasuda niya, Luo kitgi kod timbegi manie rekod mag weche mag Luo. Wacho ni ng'at ma jadak mane kwereni okelo, jadak ok siemnu thurgi. Kisiemo ne thurgi, mopo nono owuok koywak ka pi wang'e chwer, ni nyakwar ng'ane ni gola kaeri to ne wasedak gi kwerene ka. To nimar jadak no sama ne kweru okele, nitie gimomiyo nokele. Piny ne lee chamo ji. To jowasigu be ne monjo ji kendo ne nitie kata dhano ma jowasigu ma be ne chamo ji. Koro kane iwinjo ni kwaru okelo ng'ato mondo okonye dak, ng'ano ne konye siro wasigu. Emomiyo in gatie. Dine bed ni ng'ano onge, to ne wasigu domonjo kwaru ne dochame, mane dak onyuolo jok ma koro onyuoli. Omiyo ne Luo kitgi gi timbegi owacho ni jadak ok siemnu thurgi. Ae wach machielo mar lowo, kaka ji mire lowo. Wach mar usruok lowo sani tieko dhoudi mang'eny, anyuola mang'eny. Nikech lowo ng'ato jok mowete kata jok manie keyo ok ne giusre. Nene ka ng'ato dwaro kamoro monyalo dakie, to kaka monego ogedie ok owinjre kode. To nitie ng'at ma gin go e anyuola ma en kata owadgi kata oluongo ni wuon gi ma koro giwilo go lowo no. Wacho ni ng'ane in ionge lowo, amiyi kama kama koro dag kar kanyo. To kata ka sida in kodo kaka iwacho ipenjo cha, ni ng'ato ni kod sida ne moro, chandruok moro chande, kata odwa dhi nyombo, to en oonge kod dhok. To mano e kama koro ning'ega ni kara gimiluongo ni anyuola en gang'o. Kama ji wacho ni wan e keyo ma jokama kama, nikech jok manie keyo, e kechu emuterre e mon. Matiende dhako ma koro idwa dhi nyuomo to ionge gi dhiang', en chi keyo. Ma kata kitho to jokechu gima pod kawe, mano mwandu. Koro mano momiyo nidwaro ni ka ng'ato ongo kaka odhi nyuomo dhako, to owadgi moro golo dhok. Ok ochuno ni owadu ma odu, keyo ma maru kaka joka kwaro. Usirore, yani uting'o bad nyawadu ma onge kod gimoro nomano. Uumo duk ma mare mondo mi kik libamba nene en en ng'ama chandre ma kata kendo otamo nikech oonge dhok. Koro kata mana lowo kar dak ok onyal wuotho awuotha to lowo nitie, ne nyaka miye kama odakie. Ji ne wilre lowo kamano, ok ne usre. To sani kiusri kod nyawadu lowo, mano e gima ne Ramogi Ajwang' okuong'o. Nukuong'uru i lowo, ne ikawo pesa to undikru piny uting'o muma. Mano ibiro miyo ng'at manie anyuolau ma un kod ikeyo. Chieng' ma bel ochiek e puodhoni, to ne oting're muma no uusre kode. Kochamo bel gi to kare orochre. Erokamano nyakwar Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Maduong' ahinya ni wach mar daro ng'ato. Niyudo ka lowo nitie nyingu, koro idare. Awinjo ka jodongo wacho ni ok ing'e gimomiyo kwaru kata babu nokete kanyo. Samoro inyalo ga dare, to kara wuor sama thuol nokayo ma en emoringo botero kama nitie ng'ama dohose. Iwacho ni kikonyona na nyathina, bi amiyi kamoro igedie. In koro idare. Jaduong' adwa ni ilerie nyakwar Ramogi ma awinjo ka sani nyikwa Ramogi uso ma wach ma uso lowo ni anena gima koro owuok ma dhano uso ma samoro ng'ato uso nyaka kama nitie liel ma pok ochamie sawo. To ng'ama onyiepo no koro ger ma kidwa tim sawo kanyo iwacho ni an asetiekra kodi. Nyise nyikwa Ramogi ni ma be ber. Oh, mano to ok ber. Joma chon kaka uwacho maber joma chon nene mire lowo. Anyalo golo jakanyango momanya wata mahasi takele agere ka. To kasegere ka, en owadwa koro ka. Lowo ni mare nyaka chieng'. Ma kata nyithindo obiro, bonwang'o ni lowo nakete kanyo. To ng'eyo mana ni ah, ma to wuon nomiyo odagi lawo kwe lowo. To tinde sani giriembogi. Wan be wan kod gik moko e gweng'wa ka mane kwargi obiro ka. Moko nobiro mana ka wuon gi nyithindo mobiro ka wuon gi otho kod min gi kucha to dhi ka nyamin mare ne wamigi lowo gibetie. Wach mar lowo ni chutho to sirkal ema okele. Dak wapand gin makele. Ji ne ok us ga lowo, ji ne wilo ga lowo. Ah, ka ni rach ka ber adhi abedie. Koro sirkal ema okele. Ka gibiro ka eri Siaya ka eri ema wachako nene kiuso lowo. Ae chako donjo e gweng'. Koro kodonjo e gweng', koro ng'ato uso us kata lopi ma ikia ni ng'ato uso. Mae lopi un kode to in kapanga. Tinwang'o ka nindo oseuse ma koro kaka inwang' koro onge. Koro uchako yalo joka ng'ato. Ularo lowo. Koro chwore dinge. To chik to dwaro ni kata kiuso lowo, wan ikiewo kod owadwa ni e. Sama uso ni, en tiyo bo neno. To kuuso ausa ka ng'ato ng'ato onge, to oonge koduornwa ka nous lowo. Ma uso lowo ni eki, to en dhambi maduong' kuom chik. Erokamano iwacho ni in okew Ugenya. An okew Ugenya. Erokamano oke Gorengo. An okew Kakei. Eh. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo taneno ka sawa mar dilo juogi bende koro ringo. Jaduong' okok. Joma sani uso ma uso nyaka gunda bo us nyaka liel. Jogi tinyalo wacho ang'o e kit Luo? Winja, I'm going to interrupt you Oh. right now. Gunda ni uso indo koro kiny idhi dak kanye? Iso iko idhi dak e polo to idhi dak kanye? Lo ok onego ius. Mano en gima ok anyal yie. Eh, ken kata nyathi ma wuod owadwa kata ginene to nyaka kwere. Eh, nyaka ket anyuola piny ba wachne ni us gini ka anyuola ni ong'eyo. To sama iuso lori kiso use, tidhi ine kuma idakie. Eh. Erokamano jaduong' Okok. Kwa Ramogi Ajwang' kaka wasegabet kwanyisou ni weche Ramogi Ajwang' kwawacho to gin gigo ma luwre kod chike mege Nyasaye. Ma wach mar lowo en gima chando kamoro amora e piny Ramogi Ajwang'. To wadwa ni wadile juogi gi wer moro matin. Obondi diel kama tara donjo kod wer ka eka wachak waduog ritwak. Ero uru kamano. Danga wono lolo bonda beti nadi gi jopinje. Wuodu mataro lowa beti nadi gi jopinje. Tum chanda ang' ni jowela gi wuod denge. Jadenge udura bodu iko gi ratuoro. Jakadeg welo odol duche makadenge. Maboyo yemidolo to dunde yemirieyo. Turuga gi wuod denge. Jowelo toyo ok donjni kata chamo min ruoth. To ruoth nogo e jayalo mayalo jomokoso chieng' motoyo chamo min. To buriwo aweya kanyo pod otego yemidwaro. Wuod piny malele ng'at ma paro ng'eny kuome. To barak to buore kacha odhi oyawo od bia kong bia mwamadho ba ochako bumariwa oriwo luo kod okuche kota wakamba gi jolang'o jomeri odi wuod denge ba gisa wuod otieno imiya ng'eyo wuowi moro ongadi wuod kano welo ma wigi dongo ma jodala moso kama yanyo ni wach mana diuna kupe jobudhi odi wuod denge ba gisa wuod otieno ma jadenge udura japiny malele koth jouyiko gi ratuoro jowelo toyo ok donjni japiny malele imiya ng'eyo wuowi moro onyango wuod gwada onyango chietho miduong' ng'ato gero duka to pod kigero od chieth kiyawo duka nino kwero ng'ato gero hotel to pod otieko od chieth kiyawo hotel nino kwero sirikal bo ong'eyo ndalo mimako ji gweng' nwachoche makadala ng'ato gero mabade to pod kogero od chieth ng'ato gero od lum osegero od chieth wuon mabade emimako ni pod kogero od chieth to on lum kendo iweyo nosegero od chieth jobudhi odi wuod denge Agisa buro tiende kugare Wuod piny malele kothi jowu iko gi ratuoro Ka agisa buro tiendo ni ang'eyo wuowi moro Japiny malele kothi jowu iko gi ratuoro Oriti wuod piny malele Obandi wuod abiri othieno giri nyamino medo wuod mina biga Nena bika udha konyuol kanyapoya kanyo no ooro tera otera kinindo kuro awenu pinjo ng'eya kara pod kupinjo Weya asino beso boring'iya ma orambe ji obeso mwang'iyo kodo awero jarateng' kod aro jarateng' makia chik jarateng' makia chik ma ka ng'ato dhi ng'ato yude pesa bonyiewe kong'o bomadhe kong'o bo ng'ato kong'o mero kendo ring'o kong'o duto japiny jang'iya jagot koringo wuod ing'iya mamanga jasukulu sugano konyango oma wuone daro chieng' moomo bondi tasini ninogolo jaode ma joyiso kele olwach giwuotho kodo gibiro kama tara dalo riko baba to konyango nyisa dhano ber gi gimokele wuod min abiga thumi ne adwaro mbeji manga dalo daro bura konya ywago mama mama mana min mama to kendo nyiek mama owaga lori nyagonda nyajoka puonja Kisumu nam yamo law yamo lalgo wal go tinda buta solo langa agolo bowna moro omonja wuod seja aloth ng'at mathego pudho to manyaka nyuongu ng'ato gare kod pudho ne sebedi aye ino sodo dhi kang'ono ma ulari sani wuod jalego tera nyama ora mbeji jasigana sukuru oma agolo bow moro Buyu kama lowa, haijin rito tek kata irito nyere, modi muono nyere to chiembi chielo nyere, achiel nyaka bayi. Onge kuma nyori umri kodhi ka pieri bi kodhi onge to thie nogonyo kendo fundo wang'i. Mano haijin obayi, ori jalego tera, yama ora mbeji jaskana skul oma. Kendo agolo na wuowi moro, ng'oma ka wadhore, ng'oma ng'at masero chiegi ma kiwuoro kodo, chung' mos thum jasero bende yayo seyi, buk mowachi seyi. John ni osiepna ngano mwang'iye kode gimotimo watimo kode kama nyono wanyono kode. Ang'eyo ng'ato nyono ni mana dhako to huli wang'i kata kitek goye bende kinyap weye kodi jalego tera nyama ora mbeji jasigana skul oma. Tagolo wuowi moro walala ka wagoda Kongo ng'at ma dhako loyo odhi barasa mar ruoth nyere aeto oduogo otieno dhako ema obuko penje ni joge John or mama. Maneno udhi e kabarasa muduogo otieno ni ang'ono ma uwinjo kuro. Ng'ato buk wach ni dhako jen nyar mara. Awinjo kod itha mak ng'ato unda. Ruodh owacho duto, wach moger kod obonwa obonwayo kendo. Kara mon macha chwogi gi ong'eyo duto ma ok oloko pache obiro dil kod obu mon go nyaka winje. Weri jalego tera, iya ma ora mbeji jasigana sikul oma. Agolo na wuowi moro, amolo wuon ogola, ng'ama miel gi chiegi, rango mana chinge kaka odhogo nungo dhako. Irango lith mer, irango lith mete samoro ogunyo nungo dhako. Tirango kachonge kaka okwere ma dhako. Tirango ka dhoge. Ka diemre adiema, chak chon iwach ni dhako koro budho ola. Ol gobudho sani ma kidong' tadwaro huli. Yaye kombo konya ngoma. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi wang'igo dak kwero machon gi dak ogandawa masani. A wadhi nyime kod twak mar wach mar lowo, chike mege lowo. Kendo a wago dala, wago twak kom i dala nyakwar Tau Kogot, achiel kuom thuond luo mane okedo ni lowo. Nikech wayudo ka tinde nyithind Ramogi Ajwang' tugo kod lowo atuga. Nyakwar Tau Kogot, aneno ka Obondi osedilo juok nyikwa Ramogi Ajwang' maber. Koro wadwa ni wadog mbele kod twak. To wachak wakwanye kar uso gunda. Ogandawa masani uso ausa gunde nyaka gi liete, gi choke kweregi. Kit Ramogi Ajwang' mago ni kare? Mano ok ni kare nikech e chakruok weche mag dak mag Luo, joluo noluoro ahinya juogi mane osedok kuom jachwech ma en Nyasaye. Mane joluo pidhoga yath moro e wi liel mondo omi kanyo osik ka nitiere, ma kata ka nitiere e kinde ma gidwa ni mondo gitimie liswa ne ng'atgi mane Nyasaye osekawo, to ginwang'o kama gitime. To ka koro ochopo ni ng'ato ouso nyaka gunda, mano ouso choke mag jonyuol, ouso choke mag kwerene, kwerene mane nosedhigo ipgi nyaka bed mowang' kendo ok bi winjo kode maber kendo biro kelo ne rochruok. To emomiyo kaka ne usewacho gi jodongo mamoko ni jogo moseuso lowo kamano kare gi orochre kendo koro ok gidhi maber. Rochruok no biro nigi kaluwore kod kecho mar jogo mane Nyasaye osekawo chunjegi to noweyo nyikwagi kata yawuotgi kama onego gidagie mane nomak ka ji gore kendo noneg nyaka ji kendo ji notiyo nyaka gi bilo mondo omi oyud kar dak. Ka koro in ikawe iuse bi inyiewo go na mandas emichamo, iuso nyaka choke mag kwereni. Jogo ema rocho ga ji, emomiyo uneno jok motimo kamano nyaka gidhiga marach e ngima, ok gidag maber. Erokamano nyakwar Tau Kogot kuom lero kanyo. Oke Ugenya. Antie. Kane dhano rieki orengo Jim gi joyalo buche mege lowo, ibe aneno ka wiyi ler. To adwa ni iler nyikwa Ramogi Ajwang'. Jok moko masin motiyo biro mamor ni ndrrr. Oketho yien ma kata orie kode e liel ma onego bed ni yath moro otwi mong'e ga ni mano liend ng'ani to gibaro abara. Gineno ka. Ng'ama obaro yath ma liel ka be nitie yamo moro manyalo luwe. Luwe. Donjo e gima ok mare. En rapar miparogo jodongo mane machon. In to idhi donje kod masin ing'ade. Aneno kata moko ne nitie hembko madongo. Ma hembko manene kata yath ok tong' gae. Notong' gi girumo. To gima dawach en maduong'. To gik midonjo mag liete kaka koro ma jaduong' mowadwa mani dala kani. Ni to ode ka akawa to uso kata kanyo. Odonjo e chien mang'ongo maonge kaka koro chamre. Gi dala kaka kama e liete gi ne waneno gi gilal alala ma koro joma mane dak ng'e lowo no gin joma nyakwaro mar adek kata mar auchiel ema koro ok nyal ng'e ni lowo ne en kama. To tinde sani ochwe liel kato ng'ato osedonje. Koro joma nyiepo be richo. Idhi nyiewo kata liend ng'ato, wiyi ber. Eh, wuod Nyakabilo kasiro jaduong'ni mapiyo piyo nikech sa tin. Eh, weche mag rapar ok en mana wach jarateng' kende ni ema timo rapar. Rapar itimo nyaka gi wasungu. Be wasungu ema obiro kod chik mar muono liel. Jorateng' ne pidho yien e wi liel kaka nawacho cha. Koro tiende ni mzungu bende ong'eyo ber mar chunje mane nosewewa. Nikech gitimo rapar ni jogo. Ging'e gima jogo kelonigi. Jogo miyogi ngufu. Ing'e ni ng'at mosetho wuod Nyakabilo, ng'ano ema oseneno Nyasaye gi wang'e nikech en odok ir ng'ama nochweye. Koro kata ka en babani kata en kwaruni, seche milemo to bende nyaka ipare mondo iwachne ni to in inindo aninda nadi to athagra oko to in nisedhi ir Ruoth Nyasaye. Wachna en Ruoth Nyasaye no mondo an bende okonya ayudie gik ma yawuot ji yudo. Eh, ang'o momiyo an to ok ayud to in to nisedhi ire iwuoyoga kode. Mano wazunge bende ong'eyo gima kamano. To ka ng'ato nyalo paro, nang'o momiyo nyakwata Okogot wacho ni joma nosetho ni bende inyalo lamo. Magi lamoga e muma ka to gin ga yawuot ng'a? Ma, joma iluongo ni saint ng'ane ng'ane ka. Wabende jarateng' wabed ga jok mong'eyo ni jowa mosetho. Jogo gin saints manodhi ir Ruoth Nyasaye. Mondo gibe wawuo kodgi gi, gi wuonwa gi Nyasaye manochweyowagano ni kony joga maweyo oko ka. To ok ber ni ng'at ma jarachar ma msungu ema ondiko ga nyinge e buk mag muma ne en ema en saint nosedhi polo. Mano gima kwadwa ni kwere gigo ema gikaswago koni, wabe wan gi kwerewa. Ramogi Ajwang' gin gatie ma Nyasaye nogwedho Ramogi, mi Ramogi Ajwang' onyuolo nyithindo machalo tide mani polo. Nyikwa Ramogi Ajwang' gin milionde ma kikwano tikwano bichop milion 10. Mano tiende ni Ruoth Nyasaye nogwedho Ramogi. To Ramogi en, en jarateng'. Omiyo mzungu be nene owacho e muma ni nitie kwere ma nene Nyasaye ogwedho mowacho nigi ni nyikwau nobed kaka otide mang'eny kotide manie polo. Ramogi Ajwang' en achiel kuomgi. Erokamano nyakwata Okogot, awinjo kiwuoyo ka thuon ma wuoyo, akia ni iwuoyo awuoya kamano nikech koro in ilopu. Onge ko msungu matek. Kose juok tawi momaki. Msungu a Ulaya Eh, ka biro thuru biro Nairobi ka eh. ka onoyik to winjo ni kwar mae noyik kanyo to obiro timo loswa e liel liel Lang'ata kanyo ero Moket maua. boket maua Ka giwuok kanyo to gidhi en chiemo. ng'ama nogore e lweny to obiro boket Maua nang'o kanyo. Erokamano. Ok gwedhe odwaro mondo ogweth jobine to wan marwa gweth onge ne chon wa wachokre ka naneno jodongo maneno ka eki kochopo ndalo moko moromo to gidhi gunda sigana ka liendo got gidhi leme noru Erokamano. Jaduong' Okoko wuod Kogelo. Awinjo ka jogi mulo wach mar liel ni ni kara kaber to liel onego bed ni ng'ato ka ng'ato ong'e kama liel nitie ma kata ka yath obet kanyo to yadhno obed abeda kanyo modhiga to oleme. Oleme kata ka en kwargi to nitie kaka okwayo awinjo ka nyakwar ta okelo. Ibende isiro kaka giwacho. Asiro nikech kinde duto ka wantie, nyaka bed kama iluongo ma gunda ka ng'ane. Wi ji ok nyal wil nikech gunda no ka sama ninuso onyuolu to gunda ni inyalo pogo nyadiriyo ka un yawuoyi mang'eny to ka in ng'at achiel to mano in gunda no koro en mari to gunda wuoru ok inyal uso. Kiuse tiuso megi ni manotho kanyo iuso koda wuoru. Itemo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ma uso gunda gin giuso ga na jonyuolgi. Yes. Mago ma giuso. Ng'ama nonyuoli ok inyal wito. Sama iuse ni ng'ato no, mani isoga wite koro oonge e lweti. Dibed kod gweth mane? To- Gunda uru nyiso uso. To janyiewo ma koro biro dak gi megene gi wegene moye ka gi tiwache ang'o? Janyiew ni obende ong'e ga ni kani odaki. Odak kama inyalo chiene gima iluongo ni chien cha. Odhi loch mok loye. Ing'e kata kind dhiang' kochopo sama dhiang' dhi donjo tineno ka dhiang' itweyo ang'o? Itweyo loye. Omiyo lo kidhi nyiewo, nyiew lo ad town oko to ok i dala ka. Ka in gi pesa, nyiew ot oko mosoger e town to ok i dala ka. Ilop ng'ato ni idhi nyiewo gunda ng'ato. Iya kata Ugenya to ibiro nyiewo gunda ng'ato ka. Gunda mok ing'e ng'ani ne en ng'ama chal nade. Mano ok adier. Jonyiew lowo nogo gi ma ginyiewo lowo ka gisechopo ka ojwaya ma dak ichopie. To kendo kata gwendi ok odwa dhi dalani. Onyiewo lowo gi richo moloyo ji. Okew gorengo kama ikelo no chwali. Nitie jomoko monyiewo lowo to kosenyiewo lowo to sido ne ni e anyuola manonyiewo lowo kata liel to jogo dhi wacho ni jaduong' ibe koro in iwa ka. To si chandruok omakowa miwa askar to owacho na an asetiekra kodu. Akia ni kanyo tinyalo wache ang'o. To ne osetiekre kodi. Osetiek koro mano kare. Bende koro onenou bende mineno kaka jothurgi kucha modoga kendo odhi tiyogo. Koro un to un jomoko nono. Onyalo dak kaka udak koro gi raka kanyo ero. Kata gwendi ok nyon kanyo. Jonyiew lowo gi. To kit luo ng'ama onyiewo lowo kamoro onego otim ang'o? Onego obed gi hera gi joma gweng'no. Obed jahera kendo gima jogo timo bende nyaka otim. Kwata kia ni nyalo chwale kanyo matin. Eh, wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang' ng'at monyiewo lowo en kosebiro e anyuolano obende koro obed wuod anyuolano nikech ok en mokwongo dhi dak kama onge anyuolane. Kaka ne wasewacho ni ne nitiere kaka kwere nene luongo ng'ato mondo obi okonye dak. Ninwang'o ka ng'ato en kata jagem to odak e jomur to en ng'ama osedak kanyo higni gi higni gi higni ka gin mana kanyo kanyakla. Mano chalo achala kata gi ng'at moseng'iepo cha. Kiseng'iepo tibedo ng'at ma en wuod anyuolani. Gik motimre kanyo gin gik ma koro timre kama intie. Gima timre thuru in ikia. Kuchande bor kodi. Ng'at manyalo konyi koro en mudak godo machiegni. Kanyo ema koro en gweng'u. Koro dongruok mag gweng'no onego bed ni bende koro idonje. Erokamano nyakwar tawa. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo. Jaduong' Okok, mulie weche ariyo be waneno e piny Ramogi Ajwang' ka dino wang' yore. Wang' yore mane iluwo chon gi ti wayudo ka joma sani ng'ato odino yo ma kodwa ni iluw kanyo wacho ni ok adwa yo e puotha ka. To kod aoche mane iumbe pi. Tiyudo ka ng'ato odhi aorano sani koro ogerie modwa ni ous pigno. To kit luo jogi inyalo wacho ang'o kaka jaduong' mosedak aming'a? Wang' yoni kama idine ga ni, in kiwuok idhi kata Kisumu ka, ing'e ni kadhi puoth mege ji adi, nyaka nichop Kisumu. Min mari kama tielo kende ema wuokie, tidwaro ga ni mondo idine ni. Mano nang'o? Mano en ng'ama kia kuma dhi. Yo ok onego idin. Chon ne wan kod wasigu. Uwi moro ywak kacha. Uwi moro ywak ka. To jati jatok daleni cha. Idwa mondo oluw kure. Ohu kod buombe kotenga nyaka ochop ka. Kidino wang' yoni. Mano ok en adier. Erokamano jaduong'. To wach mar tamo ji e aora, iyudo ka ng'ato koro tamo ji aora monyuole, mege nene ji omo gana pi kanyo to koro odwa tamo ji ni ok adwaru pi aora ka. Kaeto iwacho ang'o ni gino koro oyudo ni lope. Pi monego itamie ng'ato kikelo naikonda biketo kanyo tinde waluongo ni naikonda. Mano en pigi. To pi manie aora en gir Nyasaye. Neno nyuoli be nwang'e kanyo. Kwaru oweye kanyo. Ang'oni oweye kanyo. Ok inyal tamie ng'ato. Erokamano wuod Kogelo. Okego Orengo. Jogi kelo kama ber to waduogi ei dala. Tinde iyudo kata olembe moko matwi atwi e dala, maembe otwi tok od ng'ato kasi ogedi i toke kanyo to oyudo ka maembe ne nitie to koro ng'ani be wuok kama ger nyithi dala gi kik cham maembe no, maembe no ni tok ot. Pesa. Pesa. Mago ne gik mane chiembwa ahinya. Pesa ema kelo gigo. Erokamano. Kwatawa inyalo chwalo kanyo matin. Eh, wach maembe mikelono ochalo achala kod olemo moro amora kata yath motwi e kiew mar ng'ato. E kiew mopogi kod ng'ato. Gima nie kiew ni ichame kod koni gi koni. Ng'at man gi puodho ma kocha bende chame, ng'at man gi puodho ma koni chame. Ok ne en mar ng'ato koro. Jariyo moketo kiewgo ema ne bedo wuon. Ma ka ng'ato dwa tong'o kata yadhno, to onyiso ng'at mane ma gin kode e kiew cha. Okwaye ni yadhni adwa nakonyra kodo, dwatim nang'o? Mondo mi kik ng'acha winj awinja ni notong'o yath. Koro ng'acha wachone na yath kaw akawa en gima wan kode e kiew, wachame waduto. Ka in gi chandruok moro to kawe akawa. Mano e kaka nene ji dak e weche machalo kaka olembe miwachogo eko. Kata ka en maembe ma en e kiew, to ok obed maemb ng'at machielo. En maembe michamo achama kod jok manie kiew go eko. Erokamano nyakwata. Jaduong' Okok wuon Wasuda. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi wach mar pogo gunda. To ing'iye ni jadhako achiel gunda ne nipogo nadi to jadoho gunda ne nipogo nadi nikech ti wawinjo ka wuod dala maduong' wacho ni dala mara an nogo koda dala to wuoyi matin bende oramo ka ni dala ni dong' ga ni wuoyi matin. Gundni gi nipogo gi ga nadi? Gunde ne nipogo ga diere. Nikech ka nene en jaduong' man kod mon ariyo, konchiel ne bedo mar wuoyi maduong' konchiel mar wuoyi matin. To tinde gi kindeni tawinjo ka giwacho ni gunde we ni nyathi machogo ema dong'ie. Koro aneno ni piny lokre mos mos. To chon ne ang'eyo ga ni gunda ni ibaro. Tinde tiwacho ni nyathi machogo ema dong' ka. Erokamano jaduong'. Okew Ugenya. Lowo ti odong' matin miyudo ka ng'ato puro, opuro bochopo e tiend chiend wadgi. To kata ka en ni tiend kiep en gi od ng'ato to opuro ma kiyawo dirisi to mulo mana chambe. Chik luo kipuro be inyalo puro nyaka e tie chiend ng'ato? Ok oyieni puro mano. Nyaka iwe nafas. Chalo kaka kiewo mar ng'ato ng'ato mar jolandni. Idwa ni we mita ariyo koni, acha be we mita ariyo koni. Mondo kae obed iluongo ni no man land. To tinde mano onge ng'ato puro koni bichop koni. Erokamano nyakwata akia ni inyalo chwale kanyo wach mar pur nitiere ang' ng'ato puro apura nyaka tie achiel mata ka kiluor chiendi kirango tie chiendi onge. Otieno Kabilo mano ok ne en chik mane Ramogi Ajwang' oyie kod pur ma ichopo nyaka e tie achiel mar ng'ato. Chalo kaka wach kiew mwawacho cha. Ka unie kiew kod ng'ato, to ok onego bed ni ipuro ma nyaka ichop e lak kwer mar ng'ama chielo cha. Nikech unyalo riwo kodhi. To riwo kodhi Ramogi Ajwang' nowacho ni mano rocho ga ji. Okelo tho. Koro emomiyo iwinjo ka jaduong' owacho ka ni nyaka uwe mita ariyo mondo mi ka ng'ato koro oketo kodhi ma mage to nu mabor kod ma magi kodhi ok nyal riwore manyalo kelonu rochruok e ngimau. Erokamano nyakwata. Jaduong' Okok lowo ti tin bi ji dondre nyaka e kwath. Iyudo ka ng'ato otong'o dher wadgi, oyudo ka kata oriembo dher wadgi no kadwa ni dheni okwa kata en lop joka kwaro. To kodhi limo ng'ani to chak kendo kolos chai to omadho amadha. Ka be nitie gima dicha nitie gima nyalo kelo rochruok. In ng'at malong'o. Kuonde kwath tinde tin, wakwayo kod thol. To kinwang'o ka ng'ani kwayo kod thol ni die ndara ka, weye mondo okwa akwaya. Dhiang' en gir ji duto. Nikech dhiang' samoro kiny koyang'e e liel, inwang'e ni chame. Samoro idhi nyiewo chak chak achiel ibiro madho godo chai. Kane isebedo makosa kod dheni, numba nyalo maki. Dhiang' kik watal mar ng'ato mana ka inwang'o ka okwaye to kikwaye akwaya e ndara, weye okwa. Ma itemo nyiso nyikwa Ramogi ni kik ng'ato riemb owadgi ka kwayi puothe. Ah, kik riemb. Ma kapo nitie gimoro kanyo to nyalo rochi. Jaduong', lwenje sani ng'eny iyudo ka nyithindo dhawo adhawa ka gore e weche mag lowo. Lowo ma ji ogore inyalo puri apura koso nitie kaka irito? Oh, chik kane wayogore to ni ikawo rombo tigudo gi kodo mondo richo ma gore kanyo orum. Mano e kane joma chon timo. To ku ne ber mondo ogore e puodho. To tinde to onge. Tinde joma sani obiro ji e tol mago giluongo ni gik machon. Erokamano jaduong' Nyakwata Okogot, abiro iri taneno ka sa orumo. Jaduong' Okok, wamor ahinya kod nyikwa Ramogi be omor ahinya kuom puonj michiwo e wach maloo to sa mong'adowa. Koro wach mitiekogo madinyis nyikwa Ramogi gi weche mege lowo. Wach manyalo tieko godo korka lowo ka, lowo ka un kata janyuola ka an kuneno ka chachni, kik udhi kuom sirkal nudhi yalo wach mar lowo. Beduru joka anyuola utiek wach mar lowo ni dala ka. Lowo kusetero kuom sirkal kelo tho. En wach manyalo wachonu. Erokamano jaduong' Okok. Oke Ugenya, weche lowo sani chando nyikwa Ramogi Ajwang'. Wach man madinyis nyikwa Ramogi e wach mar lowo. An danyis ma ni ka wadu ularo go lowo, un kata ikia ularo, winjre u kidala. Chung' achung' e court cha en mbira, uchal gima oting'o mbira. Omiyo onego uyale kod anyuola to obiro rumo. Nikwop anyuola gi be ong'e kaka lowo no chalo. To kusegole oko kucha, udhi loso pesa maonge tiende. Kamano. Erokamano Oke Ugenya. Kwata Okogot, mokwongo waduoko erokamano nikech koro kata wan kodi to waduoko erokamano ni jok Kwatao te kuom rwak ma girwakowa nikech watieko chenro mar abila. To kaka achiel kuom jogo mwatayo go abila, adwaro ni mondo amiyi thuolo iwachie wachni mogik to kod madinyis oganda ma wan go ka. Wuod Nyakabilo, an katieko mogik, awacho ni weche mag lowo mwawuoyego, uwinjo kwawacho kata mana kaka ji nene nyalo timo tim moro makelo masira ka ng'ato otong'o kata dher ng'ato nochamo puothe to dheno kiny tiyang'o to ochuto ojuri nikech gin jogweng' gin anyuola. Kidhi bichamo ojuri mar dhiang' manyocha itong'o go panga nikech ochamo puothi to ae ibro go nduchi tibro wach ni ng'ato ema obayi kod nawi emonegi tinegri mana kendi. Akwayo nyikwa Ramogi Ajwang' ni mago timbe ma kik gitim. Gik mane miyo ji thoga ne en gana wach lowo to moko mafula ne gi rochruok ne en wach lowo to kod kendo kama inego ga e ji ahinya to inege mana ng'at mowuok libamba ne gin mon. Jok manyuola nene ok negre e mondegi. Gidak kod hera. Dhako en chi anyuola ma kata iwinjo ni ng'ato nyo olalre gi mari to wachno iuma uma nikech kata ka onyuol ng'ato kanyo to mano pod gin jokechu. Kuom mano nyikwa Ramogi Ajwang' aduokonu erokamano kawuono ne wan e dalawa. Aneno ka ukonyowa budho gi yor kwe. Uyuoro maber. Nyikwa Tao Kogot duto manende obiro kowuok e miechgi e gweng' ma gidakie e Murng'iya ka. Aduokonigi erokamano ahinya kuom keto kwe kendo kuom bedo ka gibudho kod nyikwa Ramogi Ajwang' ma budho bedo mokwe maber. Ero uru kamano nyikwa Ramogi Ajwang' kaachiel gi nyikwa Tao Kogot. Erokamano nyakwa Tao Kogot. Kapok atieko jaduong' bi iwachie wach mogik nyikwa Ramogi Ajwang'. Nikech kuom waduoko erokamano kuom rwak mimiyowa to koro sud machiegni. Erokamano. Erokamano. Apana aonge kod wach moro. Koro budho apana dhi chal mana ka rumo nikech aneno ka koro otieno ema donjo. Ma an aduoko erokamano ni tim ma ae wuotho kod rameny kabiro go e gweng'wa ka. Gisewuoyo kod anyuola kendo kaber to ka chiemo kendo Nyasaye ochako medowa ndalo to uchak uwuothie kendo. To masani to apani koro kendo ka uyienwa to koro wadar adara. Erokamano, Erokamano. Erokamano jaduong'. Wabende waduoko erokamano e Lololwe kuom rwak ma nyikwa Tao Kogot orwakowago kendo puonj nyikwa Ramogi Ajwang' oyudo mathoth kabisa e wach mar sigana mar Tao kod yore mege lowo bende wapuonjre ka gi gik moko kendo wabudho jonyatiti marahuma Obondi Diel kod nyakwar Tao Lucas Wamiya Kong'injo. Bende obudhowa kama ber. Koro wakwayi ni kwatieko jaduong' orwakwa gi lemo. Ok watiek gi lamo. Joma ka malemo. Erokamano Nyasaye mang'won. Ka awachako awakwayi, wasebudho kaka nyikwa ng'ato kata nyithind ng'ato. Chopo sama koro watieko buthwa ma kawuono, awakwayi ni kwadok kuonde ma waaye Nyasach polo gi piny tel ne ng'ato ka ng'ato. Wanwang'o gichopo maber, to wan waduokni erokamano kiwating'o nyingi malo. Akwayi mana kuom ng'wono Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Haya, koro Ramogi Ajwang', geno ni koro watieko budho. Ero uru kamano kuom kawo thuolou ka uneno chenro mar abila ma koro ochako ringo e kor gwenge. Wabiro wuotho e piny Luo duto te. Ma ta chenro, Kinja Makambo jaote juogi. Ero uru kamano. Ukodhuer malo moko goda chieng' bego ng'atito